Jopuonjre skul primar ma BD mayudore ka chung'od bura ma Makadara e kaunti ma Nairobi koro biro yudo somo e okang' mamalo kokalo kuom klese manyasani kanyakla kod bursaries manochiw e tudruok mar piny Kenya gi piny China. Kanoloso e romono, jatend migawo mar somo Migosi Ogamba nowacho ni dongruoge ma kamago kelo ber e neno ni jopuonjre duto yudo somo makare mag CBC. Ogamba nomedo ni sirkal osegero klese 23,000 mag primar kod junior schools e bwo thuolo mar higni 2 mokalo, ka bende laboratories 1,600 gedo magi dhi nyime, kendo nosingo ni gibiro medo timo dongruoge ma kamago. Jambetre ma China e piny Kenya Guo Haiyan ne opwoyo riwruok mar China nigodo kod tend piny Kenya kowacho ni riwruogno biro kelo dongruok ne Kenya. Painting their classrooms, so we're going to raise the standards because these are our children. Kuna classroom moja ambao imekuwa dedicated to Raila Amolo Odinga. Your Excellency, the government has been taking measures to ensure that our schools have adequate facilities to accommodate learners. In the last 2 years, for instance, the government has built a record of 23,000 classrooms in our primary and comprehensive schools across the country. During the same period, a sum of Kenya shillings 1 billion was allocated to all the constituencies in the county to finance the construction of additional classrooms and alleviate the pressure on existing facilities. Generation after generation of young people in both China and Kenya have transformed personal lives and country development through education, the pathway to self-reliance and